oken angat mati office president emotimo gino uwinja koro an gima aparo mokinde onego yawo gi yawo jurisprudence reasoning margi wan kigidhi adhi court no adwa ng'eyo gidhi e court no okay order ni kano wuok kanye there has to be somebody more ignite this nyaka bedi nitie complainant momiyo koro dhi Mako Morara koro akidi wi complaint tiwacho ni Morara complaint momiyo wamaki en mago to ng'ani wacho ni gik miwacho gi no sotimo mago ma now this complaint onego bed ni miyo ng'ate kinde mimake kose make otere tesendo bila ing'e ni Mako to aparo ni lawyers ge manye kotimo manyo ko exhaust machinery margi ke koso maki minjon police so mako ngato the best thing to do ipimo mood mar the station kata kama make so you press for a bail ogi wacho kanye gitemo no gikwa bail botamgi so Nindo Morara puts experts kaka wan in a different way Mako wana nigi madwa na advice president manyalo chiwo kaka jakenya en Morara no konye mondo ng'e ka jogi tiyo onyaga wene obedo blamed nono to karo obedo blamed kare ngeche nitie pesa modi boketo mondo tigo to jomoko kwalo kato kia koro ng'ani en ng'ama kabet en moromo kode wachne ni dwar na gigi kena black and white koro kodhi cabinet to penjo the minister concerned gini nyocho biro na ka itang mi wache kopo no dwari e piny sani ochopo kama president owetingo musigo mangato owe joge kila ng'ato ting musigo ni otherwise gini obede bra affect mbele ka nyocho neno ka piny odwa dhi marach oai gik masani no dwa block jigi moko bende ko listen to kwayo mana evidence to dhigo mani cabinet kadiere moma no wacho nun ministers uchanda kabisa nikech ang'eyo gik moko ministries line ministries maunukia tanta winjogi nikech mane uminja kacho gimojo ne die president mori America ma ne owacho chiege no wacho ne ngago dhok achiel gitareyo guange areyo guange mang'eny ngeche ni jomane wuoyo kode ka president ng'eny which mano winjo ng'eny but en ngago dhok achiel he could only speak when it is necessary president Marwani should adopt that Mako Morara inyalo nwang'ra ka en excess mana ma police nikikuro expose tich ma police onego be iyani gini uranga politically kala police nyalo Mako Morara niki police bende koro bede expose no ogimaga jokue makwalowa emomiyo ogidwa no wachino chopno president gini is either way koro gima duo ma lawyers onego rang enego giyaw their thinking nika gidhi koto giwacho no okay gini notim wadwa ng'e ka case no biro and who actioned it so that it becomes an argument kwadwa loso piny koro nyakwa bed jomo ng'ado rieko maka wabiro dino rode mineno machando ma ng'ato kwanyka nyochi neno ka law society utiyo matek malich bochopo kama koro jok mane bed ni law society okoketo their foot down probably jadeka dakwa neno their family would have not seen them to nyocha keto their foot down gineno ka gima phone gi otimo let now them open up on this case gitiga as an example to president bende gini puonje ne en gi police mochalo musara en gi cabinet mochalo musara tiboro nwango se mongo none of this project muso chopo no president no pesa manigolo cha pokotiyo kare president oya uchunye emo miyo kacho ni chief of staff mar Kenya kae obedie ng'ama ber owe ranga marangu gik ma police president seche moko bedo dhi owach ni president gima president okudwa winjo he will not get sacked obo bedo no timo tije to be ta koriembe so what that's in their life yo sorry mang'eny mane omiyo neno ka ji kaka Jeremiah Keini gini ne gin chief secretaries in this country who worked well Iwinja. And I remember kana somo one of the literatures Kane Jayemotho there was a lot of fear in this country Joyce bu non wango kanga miluongo nu karugu neneji to Jeremiah Keini ne chief of